raia. Jotelo mag ODM mawuok nyandwat mar piny Kenya okwayo jotelo mag duond buch ODM ma Kenya mangima mondo we ywaruok e kindgi giwegi kendo ket maino e neno ni duond bura mar ODM oikore makare ne yiero mabiro. Kotelnegi kod jakom mar ODM e kaunti ma Mandera Yusuf Maalim, jotelogo dwaro ni jotelo motelo ne ODM pachoka mondo obed kod romo makende monywando jokanyo mag ODM e Kenya mangima mondo mi okonye e kelo kwe e pogruok mar paro e duond burano. Bende giwacho ni bedo kod paro mopogore e kinde ma nyasi mar dhialo higni 20 mag ODM nomedo nyiso nyawo mar bedo kod winjruok e duond burano ma giwacho ni omedo pogo jokanyo mag chamano. Before you come to the podium of any political statement, please consult each other, mkae pamoja. Mkikaa pamoja ndio tunakuwa na nguvu. Tusiwachilie hata mtu mmoja. Kule nje si kuzuri. Tukikaa pamoja ndio inaonekana ya kwamba hii party imetoka mbali. Mwaka 20 si kidogo. Ule amezaliwa mwaka 20, sahii ameshamaliza shule, ameshaolewa, wengine wamefika mbalimbali. Conflicts and disagreements should be discussed in boardrooms and come as one entity. That is, your strength is very, very important than your division. To His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, please give us time as a party to heal from the loss of our party leader so that we can embrace unity among ourselves and come and support you in full glare of the cameras and in full glare of the